lakini ni nene gi wang mane nikech koro wacho ni serikal koro lawo jok mapinge ne serikal lawo jok mapinge anto ka bimumo uga wach sana jofwambo gima lweny migogo Ruto ni joma okete malo gin fwambo kawuono king'iyo gaseda ariyo ma Kenya ka motelo headline gi opogore to gimondike bwo headline to chalre chal ma gima ng'ata achiel emondiko gi koro jomoko kawo pogo ni koro kawo ma onge ng'ama lawo joma pingo serikal Kenya ka waywak ni corruption ni malo kabisa to ka police gi EACC odhi mako ng'ama oyud ka corrupt to koro giloko ni serikal lawo joma pinge koro giloko ni joma pingo Ruto ilawo mano ok en adier gima dewa her ni mondo watiek mibadhi mondo jopiny oyud pokgi en gima lit kabisa ni yudhe modhier ma Trans Nzoia ochako chokgi mana gi ng'ama okelo dhiergino mondo gigo jomo biro ng'eyo gimomiyo ng'ano okelo nigi dhier omiyo mago gik maricho to kibire wach Gachagua en ruodh ywagruoge ni nochakore chon ne wawinje koywak chieng' moro ni kia rum ne ma Kisumu kia ni no okete bage kia okete microphone ena ng'ama kochiewo to ywagruok omiyo ka ng'ato nyalo wuok ma wache ni nitiere embe intelligence moro ma en go to evidence mokete mesa tungi to siko okinyi kochiewo gi miriambo manyien waseng'eyo ni Gachagua en jamriambo moloyo kata king'iyo ngero ng'ama wuoyo mang'eny en jamriambo to gik mosewacho chon be wasefwenyo ni miriambo ndalo moro nonyiso waka ni ng'ata mafingo affordable housing mano ng'amorundore bang'e no chako duogo wacho na affordable housing ni en gir kuoman ka donje telo tabro golo ere kama onego wayie gi wach Gachagua kana oseriembe tich koso kane pok oriembe nikech otwo ni en truthful man to wacho weche matuomore wach mar ariyo adwa ne mondo anyis Gachagua maendi ng'ato dhi olokne gimotemo timo ni oketore e atari kech kisiko mani idwa nega president dwa nega idwa miya poison idwa goya gi bunde idwa dinna yo okel guns ng'at magidhi laro go presidency ema biro nege mondo wache ni Ruto emonege mondo ng'ano lo mana ka siasa timore wang'eyo siasa ka joma no osenego nyaka chief campaigner margi kato giketo kuom opponent mondo gilo omiyo gima Gachagua timo ni o expose himself to joma ok kata serikal wawuondre ni gin contenders adek madwaro president contestants number 3 nyalo tieke mondo wache ni serikal mondo koro ng'ama nie serikal obiolo omiyo nyako ng'i ni embe kuwuoyo to wuoyo maber no chako wacho ni jogege nigi bunde mochiw license onge Kenya ka kamimiya private individual license mar AK47 omiyo kano wache ni bunde go nyaka kawgi onego bio kawgi onge ng'ama timo mano mar ariyo ono wacho ni odinne yo mawuok Gatanga olosne killer squad mar ji 100 Gachagua chen ng'ama idwa negi ji 100 and onge serikal manyalo timo assassination in public no lor ni ji odiniyo to gin killer squad to gin gi ji 100 Rigathi Gachagua kik par ne jo Kenya fuwo be ok jo Kenya kende kata Kikuyu moparo no wuondogo ok ofuwo wach ma miriambo mar Gachagua mar adek Gachagua no nyiso Matiang'i ni oromo bedo president kende ne president candidate margi kama Matiang'i osekawo ndege mobiro Kenya ka kata mana dhi Kisii mondo romo ne Matiang'i Kisii Matiang'i ne pod luongo chomo wa Munyoro gima Rigathi temo timo ok odwar ni e public mar Kenya ne ni embe namba 2 e opposition ka en namba 1 kata sama ne irwako Matiang'i mene wendo modhial pod no keti ochung namba 4 from the center omiyo Matiang'i be nyaka ng'i ni okete din migalo idwa gali agala kosekethore mobang bridges te tikone ni oyo sani koro gimitim let the people decide mana ka ne Matiba no kone Jaramogi ka Jaramogi osekelo multiparty moloso Ford koro idwa ni mondo Jaramogi dhi obed president wadwa sa Matiba makoni Matiba winjo Jaramogi koro duong onyalo mana timo tama chiel to weni ni no let the people decide ka Jaramogi koro yiene ni okay let the people decide to nikech garama mar timo nomination tek watigi delegate system no let the people decide we tiyo gi universal suffrage embo dwaro method mamiyo ene modhi obedo candidate en owuono ni ok obedo president mana ka no ketho na Jaramogi ng'ama iluongo ni Rigathi ni
ok dhi bedo president bang' Ruto nikech ojam mibadhi ojam riambo ni neno ka noluongo gire mar wacho miriambo ni joge kaka Kalonzo gini koro ne ok odhi nikech nitie miriambo moko ma koro chopo e tung' mok inyal dhiye ki ng'ama nigi paro maler ni wuok ni dhi chiko iti kaka Gachagua wacho ni en gi intelligence report ni Ruto dwa nege ka president dwa negi ok ding'e kata in ibiro mapok itho omiyo Rigathi owe galo kaka jomariek. Erokamano ahinya. Tang'e ni Mwalimu